Machiegni jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere odiechieng' maber ma wang'iyo tuo kendo machielo mondo mi wayud kaka wanyalo konyore kendo kaka wanyalo puonjore. Mataye chendo ni en Ruth Otieno machiegni. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wa osechopo e studio en laktar mabende amor ga mar bedo godo odiechieng' kodiechieng' ka wayudo thuolo. Obonyiso ni nyinge ng'a en nyakanye en laktar molonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Lola Pondi. Anyage miala ta achi South Nyanza chi Kabwai. Gisomo na daktari mar nyithindo tan gi lony mar nyithindo banti ai gimilogo kizungu ni ICU korana atiyo ICU doctor. Kuma atiye en Ramogi Dinga Referral Hospital mantie boma mar Kisumu, lakini sania antie medrock mar puonj university kora mbalariany mar Nairobi University kora yudra Kenyatta Hospital. Manyiso ni onge ga kama ng'ato gike mwach ni kora romo en medruok anyaka chemuri chop kuma koro ing'e gimoro amora midwani mondo ming'e. Amor mar bedo kodi Dr. Lola odiechieng' ma kawuono e penj laktar. Kawuono daher mondo mi wagoye mbaka kotenore kod tuo mar ndulme. To kene en ndulma kamano adwani waket maino kuom nyithindo. Tuo mar ndulme kuom nyithindo. Bende wantiere kod kidienyi ni mar tuo koso ndulme iketa e okang' achiel ni en ndulme. Nikech en ndulme mar nyithindo okokete okang' mopogre ahinya nikech ka opoge ahinya to jopiny ok bi ng'eye maber. Koro mondo wang'e ni nyathi mariere jopiny wacho ni nyathi kariere to ing'e ni sirerruok bentie aina mopogre koro onge okang' moro modhi kete mopogre. Ng'ato koriere mokalo dakika 5 to wacho ni en gi tuo mar ndulme. Ma thoth ne kineno ka nyathi riere ko samoro nyalo gore piny to riere moingo dakika 5 ma abang' thuolo marom nade nikech samoro nyalo bedo no gore piny dichiel e juma dichiel e dwe kata ma juma ka juma odiechieng' kodiechieng'. Koro nyithindo nyalo riere, nyithindo ohero riere sana ka gintie dwe mar 6 ka nyaka gichop higni mar 6 ahinya gi nyithindo riere ga mang'eny manyalo wacho kamano. Kata gimoro matin kata kaka dendgi oore iyudo ka nyathi dende oore to ochako riere. Mano ok wach ni ok omino ni en gi ndulme, but mano nyiso ni chances mondo obed gi atamalo ne mondo obed gi tuo mar ndulme ni malo ahinya kipimo gi nyathi ma ne pok oriere. Lakini mondo wach ni en gi ndulme nyiso ni iserieri ok ni atamo kuongo kirieri to kwachi ni gi ndulme unless ni rieri dakika mang'eny makalo kata dakika 30 moro ma sache moko tamo kata jo dakteche mantie e casualty but kili nyaka ya ICU. Koro en gi moro ma wachi ni kirieri bang' dakika mokalo 30 kata ka isiki irieri ahinya wach kata ni dwe achiel irieri kata mana nyadi 2 kata nyadi 3. Koro in ng'amo gimoro matin tirieri tuo moro matin to oriere kad mane kod konyalo wacho ni gi tuo mar ndulme. Dr. Lola daher mondo mi pimnwa mos mondo mi wawinji ni kaka nyithindo matindo ang'o mathoro ne kelo ne gi tuo mar ndulme nikech en rieruok mar nyithindo mano wawinjo to ang'o mathoro kelo ndulme kuom nyithindo. Koro gima nyaka wawinjre ni tuo mar ndulme ni lure gi ik mar nyathi. Koro gisani wang'e ni kaka koro science osebedo ka lokre maber. Koro mino osebedo kata nyithindo monyuol matin ahinya sani koro dak igni mang'eny mokalo kaka ne gidak chon. Koro sama nyithindo nyuol kamae ka nyathi ok oywak maber, ywak en gimoro ma wacho ni important e nyithindo. Koro nyathi koywak maber sana mano nyiso ni ne nitie shida moro samoro sama ne mama ne nigi ich kata samoro mane inyuole kata bang' kosenyuole. Koro sama mane nyithindo miluongo ga oido bet gi tuo moro miluongo ni cerebral palsy manyiso ni ok gidongo maber kipimo gi nyithindo moko ka. Koro sama inyuolo nyathino shida mokwongo chakre ga sama koro ywak kae. Koro kok ywak maber to max mimi tin. Koko mi max maber to nyiso ni koro chances mondo chak bedo gi tuo mar rieruok chako medre. Kaito ka gisechopo higni 6 kaka nawacho cha higni dweche 6 nyaka higni 6 to tuoche ma pile moko manyalo miyo dendi ore, tuo mar malaria, tuo mar meningitis, gimoro amora manyalo miyo chak rieri. Kirieri mokwongo mangiso ni chance ni mondo irieri kendo mar ariyo medre kipimo gi nyithindo moko mane pok oriere ga e ngimagi. Koro tuoche moko ma kawaida kaka ng'ama nigi tuo mana mar malaria nikech ang'e ni e piny mar kuonde mwa kaka the western nitie gi malaria mang'eny ahinya. To kido gimiluongo ni malaria matekre ne ng'eny severe malaria to inyalo chako rieri
koro sama irieri kamano mane ji ma joluone luongo ni cerebral malaria modonje e obwongo. Koro sama ichako rieri kamano to atamalo ni medre mar bedo gi tuo mar ndulme. Nitie tuoche moko madhi directly to affect the brain. Moko nitie moko mano nyuol go ng'ato mok inyal ng'eyo gima notimre, to nitie moko ma nyalo biro gi tuoche mopogore opogore. Kaka nyithindo man gi sickle cell gimbe ginyalo bedo gi shida mar rieruok, nikech pogruok nitie, nikech wacho ni remo ok ring maber. Koro sama remo ok ring maber kamano no to nyalo miyo koro obwongo buok. Sama obwongo buok kamano e kaka nyithindo chako riere. Koro gin gik moko mang'eny mopogre. Samoro ng'ato noyudo accident bo tuomo wiye, samoro nitie ng'at moro mane goyo wiye kumoro, nitie atamalo kata 30 ma wan kaka dakteche waseng'iyo gik moko te to wayudo ni ok wanyal understand gimomiyo ng'ato bedo gi tuono. Koro nitie moko ma ok wang'eyo kata gimomiyo timre, lakini gimo nyaka wang'e ni en tuo moro malure e anyuola. Koro king'e anyuola maber ibo yudo ni kipenjo e familia kumiae, kata bed ni e side mar mama kata mar baba, inyalo yudo ni nitie ng'ato mane nigi tuo mar rieruok. To karo ka nitie ng'ato mane nigi tuo mar rieruok e anyuola konchiel, atamalo kata 30 medre mondo nyathino bed gi tuo mar ndulme. Koro moko be nyalo bedo ka ringe anyuola. Ma nyalo bedo no ringe anyuola kata bende ka kipimo nwacha samoro nyathino gore piny mok tuomo wiye matek nyalo kelo ne chandruok. To ka otenore kod pimo nwago ni tudruok en mana e obwongo, nikech kata weche mag sickle cell cha iwacho ni kaponono ni remo ok ring maber, obwongo dhi to buok, amanyiso ni tudruok en e obwongo ka duto teru e obwongo kae. Joluno go gero Dr. Lola ni chako chono lodhi ajuoga. Iwacho kacha ni ka nyathi po nono ni okoywak seche ma onyuole cha, to mano en ranyisi maduong' ni nyathini nyalo bedo kod tuo mar ndulme. Thothne ang'o ma nyalo miyo nyithindo ok ywagi seche ma inyuologi? Inyalo mulonwa matin kod gigo ma joma mine nyalo timo mondo mi wageng' gigi kapok ochopo kama inyuole nyathi to ok oywagi ma kelo ne chandruok mar tuo mar ndulme. Erokamano Ruth. Koro gima pile wacho ni ng'ama miyo ka kosemako ich to onego bed no chako dhi e clinic. E piny moko mopogre to ji chako dhi e clinic kata kapok gimako ich. Mangiso ni nitie yedhe moko michako muonyo kaka multivitamin, yedhe moko mek folate mi muonyo kata kapok gimako ich. Kaito ka gisemako ich en tuo mar ndulme kuom nyithindo. Daktari pimonwa kacha thothne gima miyo nyathi samoro ok ywagi seche ma onyuole, nikech oleronwa kacha ni thothne berga ka ng'ama miyo mako ich to dhi e clinic mondo miye yedhe mowinjore mondo mi nyathini odong maber seche ma entiere ich. Kanyo ema wadwani mondo mi wamake amaka, kata kanyo madwani mondo wadhi godo nyime ni seche ma pok imako ich ber kidhi e clinic mondo mi opimi, ng'ane ni dendi chal nade, ng'ane ni to rembi chal nade, tuoche manyalo bedo e dendi chal nade manyalo mono nyathi ywak e seche mowinjore. Kanyo mwachak godo. Selero maber. Koro kapok ichako to nego beri dhi e clinic, but thoth wafwenyo ga bang'e ni wasemako ich kapok wachako clinic. Sasa misefwenyo dhi ne daktari. Kiseneno daktari nitie pimo mang'eny minyalo tim. Minyalo pim in kaka ng'ama miyo, inyalo ng'i tuoche mang'eny manyalo interfere gi kaka age no dongo. Koro ka nitie gimoro minyalo losi ichako lose chon. Samoro tuo moro matin kata mana mar pressure nyalo chando nyathi manie ich. To samo chando nyathi manie ich duoko atane malo mar ywak maber. Koro ka kidhi e clinic sani wayudo ka osiptende wa kata mantie gwenge gi nitie gi picha moro mipimo mar giluongo gi kizungu ni ultrasound. Mangiso ni wanyalo ng'iyo kaka nyathi nitie. To nitie seche moko mabe seche moko wayudo ka nyathi mantie ich chances ne atane malo mar dongo oko kanyo ok ber ahinya. To wanyalo advise bo wachi ni nyathini kik wa encourage mondo ijini odhi mbele. To ka nitie gik monyalo timo to watimo gi sano mondo hakikisha ni kochopo ndalo ma koro inyuolo nyathino to nyathino inyuolo nyathi moro ma ywak maber mondo kik obed gi shida moko mag dongo gi mar ndulme mbele kanyo. Machopo ga kamoro ma chandruok ng'eny mokalo makoro kaka lakteche uneno ni onge tinde waket nyathini e chandruok. Erokamano. To wach maduong' mileronwa kacha ni joma mine sasa mimako ich mondo mikony nyathi kik bed kod tuo mar ndulme mar nyithindo, tem matek mondo mibed osiep laktar. Clinic kinde ka kinde mondo mi ong'e ni dendi chal nade, tuoche mage mantiere dendi, mage minyalo geng', mage minyalo thiedhi mondo mi wakony nyathi. Daktari e ndulme mag nyithindo gi wantiere kod kidienje adi kose nena kidienje achiel e ndulme mar nyithindo en kamano? Kidienje nitie mopogre. Sani ka wang'iyo picha ma ineno jiwe ni rieruok ni ka ng'ama riere to riere ng'ama
kiro lwete to goyo tiende to golo buoye dhoge. Mane picha ma kila ng'ato nitie go. Mane picha man bende ang'eyo. Rieruok opogre. Sana nyithindo matindo. Samonyuol nyathi matin mondo obwongone pok odongo maber. Mang'iso ni ok obi wito lwete, ok obi riere kogwe tiende kogolo buoye dhoge. Koro nyathi matin samonyuole no nitie ranyisi moko modhi bedo go mopogre gi ng'ama duong'. Koro nyathini king'iyo ywak ne opogre gi kaka nyithindo moko ywak. Kata ok oywagi. To koywak to ywak ka ng'ama choro. Koro nitie ywak moro ming'iyo go pile cha, nitie moro ma wan kaka dakteche ka winje to ng'eni nyathini ok oywagi oriere. To nitie moko ma ogwe tiende kamae ka gima oriembo ndiga. Koro ok ne okiro tiende kamae, ogwe tiende kamae, oriembo mana ndiga gi tiende kamano. Seche moko nitie moko ma be onang'o mana dhoge, okayo lewe to buoyo samoro ok wuogi. To nitie moko ma ong'iya kamae to onge gimotimo to kar oriere gi iye. Koro samoro to mae ng'eng' ahinya nyithindo madhi skul. Samoro ka nyathi ok otimo maber e skul to japuonj kiywak ni wacho ni nyathini nitie seche moko ma e klas ok ong'i blackboard maber, kata ka loso kode to chalo ng'ama pache lal. Nyathino king'iyo maber nyalo bedo ni nyathino riere. Koro nitie moko ma giluongo gi kizungu ni absence shiza. Yani mang'iso ni nandiko to kaka nandiko no awe ndiko, koro oling' matin to chalo ka gima pacho lal. To riere kosetieko to doka maber to endelea ndiko. Koro ma ok en ga ni rieruok ni nyathi ogore piny. Rieruok bire kidienje mopogore ahinya. To sama wadhi e skunde wang'iso ka jopuonje, sama wapuonjo jopuonje mapuonjo nyithindo ni kata ka nyathi koloko handwriting ne ochalo ng'ama ne ninde klas ahinya, to ng'iye ane ni to ang'o manyalo bed ni timo nyathini, nikech nyithindo matindo ok ohero nindo e klas, gero ni gitugo gi nyithindo, gigo mbaka gi jowetegi. Koro kineno ka nondiko kumoro to gimoro dhi kagima okier kamae. King'iyo maber to mano samoro nyathino nyalo bedo ka tuo mar riere mapok ofweny. Koro badhe kadipo ni warito nyaka koro gichak riere ma gigwe lwetgi gi tiendgi ahinya mano yudo ka koro tuo osebedo momedre ahinya, kata koro sama koro gidongo maber ma koro obwongo gi oselosore maber, koro ka gichako riere kaka jomadongo riere. Atemo wacho ni rieruok mar nyithindo opogre gi mar jomadongo. Mar jomadongo ema giwito lwetgi gi tiendgi to gigolo buoye dhogi. Nyithindo matindo nyalo bet ni ong'iya, nyalo bet ni oling'a, timo kuma ogore agoya piny to koriere, ochala ng'ama pacho wila matin to ochako duoga makare to dhi mbele gi gima notimo. Manyiso ni kaka jonyuol kata jorit mag nyithindo nyaki bed motang' ahinya, ing'i kendi som nyathi mang'eny, nikech kok isome to kibi ng'eyo ni samoro riere tini wuono king'eyo ni oriere. Wakaw yweyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi, nikech magi gin weche ma kok iwinjo to kinyal ng'eyo. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Vaida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi, bonyeza *811 *274#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kapok pinyoru, kapoko ya uchiro,
Jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Lola e studio opimonwa weche ma samoro dok ing'eyo ponono ni dok ine chendo nige laksechegi. Wang' yo tuo mar ndulme kuom nyithindo. Daktari ne wantiere kuom ranyisi kacha. Kanye ma daher mondo mwakete maino matin nikech ng'e ni samoro nyathi nyalo riere to ok ing'eyo bende ok ine mana kaka ni wacho nwacha. Samoro en nyathi mok ndiki, samoro notuga tuga gi nyithindo wetene to ok ineno bende ok ing'eyo. Koro inyalo neno ranyisi mage kata inyalo ng'eyo ranyisi mage ma bende nyalo yawo pachi ni nyaka bede ni nyathina ni nitiere kod chandruok. No wacho ni nyithindo matindo kinno ka nitie pogruok moro ma ahinya ni ng'ato timo gimoro to nitie pogruok moro ma nitie gino. Nyaka ing'e ni ang'o mokelo pogruok ma ng'ato ne nitiego. Kana en nyathi moro mane ka odhi e klas to winjo japuonj maber to koninde e klas to ong'eyo japuonj maber to bang' seche moko gimoro notime to koro chopo kuma koro ong'e japuonj kama ochalo ng'ama pache olal. Mano mokwongo nyaka wang'i kamano. Mar ariyo nyithindo ahinya kata matugo to kogore piny to gigore piny to gichung to gia malo to giendelea to gidhi mbele gi tugo mane gitugo. Koro nyathi kogore piny to ling gaming'a. Mano be nyaka idhi ringi ng'ini ta ang'o monyalo bed ni otimo nyathino sama pod entie piny kumogore piny no. Kech onyalo bed ni ogore piny oriere botieko. Onyalo nindo kata onyalo chung bodhi mbele kata gitugo kaka notugo kamano. To koro joma rito nyithindo nyaka jopuonje be nyaka bed ni gimbe ging'iyo nyithindo mondo ging'e ni tang'a nyalo bed ni otimo nyathini mondo ging'is janyuol mar nyathini ni gima kama timre to daher ni mondo idir daktari mondo wang'e gima fweny kata ranyisi manyalo ng'iso wa ni nyathini nitie gi pogruok moro mane onge go kani kuma ne ntiego. To nyithindo madongo ka gisechopo higni 8 kadhi mbele to gin kaka nikech kora bongo gi oselosre maber gin giboriere mana kaka joma dongo gibowito lwetegi gibowito tiendegi to seche moko ginyalo golo buoye dhoggi. Koro sama gimedo dongo to ranyisi nyalo medo bedo gimoro ma yot neno to kapod gitindo emanya ranyisi bedo gimoro ma bedo matek. Dr. Lola daher mana mondo mipimnwa matin nono ni seche ma nyathi notugo to riere nikech wacho ni onyalo bedo kata ni ne ondiko to ling'a to seche moling no karo riere kata ogore piny ini woni ogore agoya piny to riere. Pimna mana matin nono ni ang'o matimore dend nyathini e seche moriere ni. System ne ang'a timore, obwongo ne ang'a timore, leche, remo ang'a timore momiyo gik ma kama gitimore. Erokamano. Koro aparo ni dend dhano gi kaka Nyasaye nochwe dhano en ni gorruok piny en ni dendi temo mondo konyi. Sama ichung' kama kirieri kichung' mang'iso ni remo ok nyal yeni aola mar pi ok nyal piny ka to idho got. Mang'iso ni nyaka igori piny eka mondo oula okal mayot. Koro sama igori piny no mang'iso ni remo mondo wuog piny mondo dhi e obwongo ni bedo mayot maloyo ka ichung'. Nikech samoro amora ma ng'ato riere gima nyaka wang'e mokwongo ni sama irieri to remo ok chope obwongo ni. Mang'iso ni obwongo ni tiyo ahinya to koro leche gi weche monego bed ni chopo kech gene obwongo ni wacho ga ni weche dhano lakini obwongo e dhano. Koro mondo iyud ote go wa kuonde mopogore opogore. Nitie ote moa e dundu, ote moa e nyarogno, ote moa e obo, giduto te ote gi kosechopo to onego bed ni dhi e obwongo ni mondo ng'isi ni yue maber, bed maber, tim kamae maber. Koro ote go te nyaka bed ni dhi e obwongo. Koro sama koro irieri kamano mang'iso ni ote gi koro ong'ad gi koro gichopo ir obwongo. Koro obwongo kia ni mondo obwongo tim ang'o. Koro chala polis mani gi bunde koro owita bunde kuonde owita risasi kuonde te moyudo. Mang'iso ni koro remo ok chop. To kimedo timo kamano to remo medo ni koro ok chop e obwongo ni. Koro kirieri mang'eny tiyudo ni gik moko madhi timre obwongo ni bedo mang'eny maloyo ng'ama noriere dakika 2
gi ng'ama noriere seche ariyo. Koro emomiyo watemo ni mondo kata nyathi kariere kik wawe mondo riere makalo dakika 5 nikech kokalo dakika 5 e dakika moro amora mimede e dakika 5 no kethruok medo bedo mang'eny. Koro magi gik matimre mondo koro ote go duto te kik chope obwongo. To sami gore piny kamano remo temo ringo mondo dhi obwongo ni mondo tem topo ote mondo ochope obwongo ni maber. Mondo kik dendi kwam, mondo mi kik obwongo chung nikech mana kaka ni wacho ni obwongo e dhano omiyo ka seche ma ote gi gimoro amora ok chope obwongo tene ni obwongo dhi chung. Amanyiso ni en yo ma del bende mana kaka ni wacho ma del ritore godo mondo mi kik hinyruok bede. Kuom ranyisi kapo nono ni ng'ato bai gi kidi kineno kodhi go wang'i tang' ni mi wang'i tiao maiso ni dendi dwani mondo mi uritre. Daktari kapo nono ni janyuol oseneno ranyisi gi duto te kuom nyathi, oneno ka nyathi samoro ng'eng, samoro nyathi gore piny osebedo jahigni 8, jahigni 9, ranyisi mag ndulme mana kaka kuom joma dongo gore piny, oriere, buoyo wuok e dhoge kod gik makamago, okele iri e osiptal. Ere kaka utimo diagnosis, ere kaka upimo ni ma en tuo mar ndulme, to kapod otin ahinya ere kaka upimo ni ma ok en rieruok mikelo kod tuoche mopogore opogore kaka malaria kod makamago. Ero kamano nikech wasewacho ni nitie gik moko mang'eny manyalo miyo nyathi mondo riere. Chakre kata skari ni kodok piny kaka to ka ahinya bas skari odok piny tinyalo rieri. Skari be ka nitie malo ahinya to inyalo rieri. Koro bangiso ni nitie pim mang'eny monyalo timo. Nitie moko motimo mek remo kende. To sama watimo mek remo kanyo gi watemo wacho ni ote ae kuonde mopogore opogore. Koro wabo pimo remo mondo wang'e nyarogno tiyo nadi, adundo tiyo nadi, leche tiyo nadi. Mano mana mar remo. Gik moko test moko be wanyalo timo mabe yot timo kaka gin mek malaria, kaka mek typhoid, gimoro amora manyalo mi mondo remo bed ni dendi yore, wanyalo timo test mar remo mondo wang'e ni ang'o manyalo bedo ni kelo rieruok mantie kamae. To nyithindo moriere mo suspect ni tie gi tuo kata mar meningitis to nitie seche moko ma wadhi e tok gi e lumbru to wagolo pi mar ringe obwongo nikech sama pi ringe obwongo kamae wanyalo golo pigno to yo mayot wanyalo golo go pigno nwadhi e lumbru to waketo sindan to wagolo pigno to koro pigno ema watere lab mondo wapim ni ang'o mamiyo ginene pi maringo obwongo no nyalo bedo gi tabu. To mopogre gi pi moko mek skari, mek remo, mek lombro gi mek kata lach moko ma wapimo gi nitie pichni ma wanyalo goyo. To picha mayot timo en kaka picha mar CT scan mangiso ni kawa paro ni samoro nitie gimoro mantie e obwongo ni ma wanyalo neno to wanyalo go picha mar CT scan to osiptande matiyo matek ahinya nyalo bedo gi gimoro luongo gi kizungu ni MRI manyalo ng'iyo obwongo ni nyakla lombro nyaka duto te mangiso ni gima kamae matimre e marach e jatuo ni mondo wakony. But kaka ne wasewacho thoth nyithindo wanyalo timo test to kawa bang' timo test gite to watiko wacho ni wan maka gima omiyo nyathini riere. Bang' timo magi duto te to nyalo wacho ni ukia to rieruok to riere kendo gore piny. Atamalo 30 inyalo timo test gite to watiko to wacho ni pok wayudo gima omiyo nyathini riere. Koro nitie moko ma wang'eyo to nitie moko ma seche moko ok wanyal yudo gima omiyo nyathino riere. Manyiso ni debed we kora apar kaka jarateng', kaka jaduo ma jarateng', ni nitiere kaka inyalo wach ni onyalo tudre kod yamo marach nikech wawachoga kamano kaka joluo ni samoro en yamo marach kata en juok kata en gimoro mano olok ne nyathi momiyo kaka laktar molony kaka Dr. Lola nyalo pimo to wacho ni en okia gimomiyo kod atamalo 30. Mano thoth gi yudo ka en gimoro mano oa e anyuola. Mangiso ni entie gimoro mosebedo ka ringo e anyuola. Lakini Mariamo gi Mariro no to onge laktar to onge. But ahinya wabo timo test mani gimomiyo wan ok wabe yudo ginene duoko mar atamalo 30 e Kenya kaka piny nikech waonge lony mar test moko mopogre. Kadine bed ni wan e pinje moko mopogre atamalo margi en gimoro atamalo achiel kende emok giyud ga duoko. Wan to wan atamalo 30. Gimomiyo en nikech waonge pim moko mang'eny, test moko mang'eny ma gin gitimo ma wan ok wanyal timo. Koro kadine benin kata loka kata in Europe to test no tim to samoro gin ginyalo yudo ote no ma wan nok wayudo to kwayude nikech nok wapime kalure gi chuoge kod gig pimogo. Daktari daher mondo meduoki chien matin kane wachako chenro ni kidieny mokwongo kidieny mar ariyo ni iwacho kacha ni kapo nono ni nyathi ogore piny kako medo riere kata kako medo bedo piny kanyo no e kaka hinyruok kata kethruok e dende kata nyaka obwongo medore. Koro ni wacho ni kineno kodhi ahinya to kik iweye mondo mi odhi ahinya. En ang'o monego bed ni ng'ato timo
ka nyathi oriere mineno ka koro dhi mang'eny nikech wach ni kik iwe en ang'o monego bed ni janyuol timo seche ma nyathi ogore piny seche ma nyathi oriere kaka wanene pichni mopogore opogore ni. Erokamano. Now nitie nyithindo mae mokwongo ma nyathi riere mokwongo jonyuol aina go kia gima ginyalo timo to nyithindo manigi tuo mar ndulme ahinya gi nyithindo moseriere ma jonyuol gi oseng'eyo ni nyathini riere. Anyalo paro ka mokwongo kana tieko skul to nyathino ni tuo to okelna nyathi to ng'isa jatich ong'isa ni daktari nyathini riere ambe nakawo nyathi to miye to ng'ise ni amba ng'en nyathini riere nabuok nikech gibokwongo en ni in kaka janyuol we will in daktari koro sama namiye to penja ni donga we ni ne daktari kendo ne daktari mar nyithindo nikech koro nabuok nokanyal kata thiedho nyathina manowuon dibe ni nyathi ng'ato samoro dina tiyo matek maloyo kaka koro en nyathina nikech koro sani koro iwe bet daktari tibedo janyuol. To gima temo wacho ni kibuoga ahinya kata kibuoko yieri ni mondo ibuog dakika matin kaito iduog piyo mondo ires nyathino. Nyaki buogni piyo nyaki wuoge buogni mondo koro ikony nyathini nikech ng'ama dhi konye ng'e ni koro onge nikech kila ng'ato ng'i nyithindo moko bende samoro ng'i samoro joma nitie ndara be ng'i koro gimokwongo en ni hakikisha ni kuma nyathino nitie en kumoro ma safe moko nyal hinyre. Ng'eni nyathi mariere nyalo bet no riere sama notedo kuon ene but mach samoro ene but kendo koro gimikwongo timo en gole kuma kane jing'eng ahinya gole kuma jing'eng ahinya no mondo ikele kuma yamo ng'eng'e kuma en safe. Mokwongo en ni hakikisha ni nyathino ni safe to imbe intie kuma safe. Mar ariyo ne wan gi picha moro mar kaka inyalo keto nyathi kaka nindo en ni iketo wiye mondo obed gi side onind gi bathe nikech konindo gi iye to omedo thung konindo gi toke to ing'eni lewe dok chien to sama lewe dok chien no to mone yweyo maber o maseche ma nyathi riere ni lep bende dok chien nikech koro ing'eni koro oriere koro ing'eni ote mano onego bed ni ng'ise ni koro yaw dhogi mondo iywe maber koro ing'eni koro ote no koro ok chope obwongo koro ing'eni ok onyal control kako oyweyo kako yawo dhoge koro oninde bathe kaito kacham kachich koso kamora either kata kendo kacham kata ken kachich onge pogruok but joero kaketo kachich koro onindo gi bathe kamano kaito gimomiyo ji dologa tielo en mana kaka ne wasewacho watemo ni mondo wamed remo mondo omed ringo kadok odhi obwongo kaito ken ng'athi mariere ma bayo lwete gi tiende ahinya inyalo temo diye matin ok moro mi imake ahinya itiende atenda matin mondo kiko ba tiende ahinya to kaito nitie puonj moko mawacho ni inyalo keto gimoro e dhoge inyalo keto kijiko gimomiyo ji timo kamano mondo kik gikale ogi but ok dhi konyo e rieruok but konyo mondo koro kik okalewe kata mondo kik ohinyre sama oriere no kaito kaw nyathino itiere osuptal nikech seche moriere cha kata lekene bende ok gin controlled ginyalo kayo lewe dahero mondo miwane pichano kaka ni wacho mondo miket tielo kaachiel kod kaka inyalo kete gi bathe kik ikete koumore bende kik ikete ataro nikech seche mikete ataro to lewe dhi dino yor muya manyiso ni ok onyal yweyo maber kaponono ni nitiere mabor gi osiptal onego bed ni timo ang'o mapiyo nikech thothne kaka gwenge samoro ndara rach kaka inyalo chopo e osiptal mapiyo onge nyathi riere ka isetemo kaka iwachonwa gi duto te to ineno mana ka sapod sudo poko duogo poko chiew kikirit sa tere nyathi osiptal ringa ma kata ka ng'ati more to ringa osiptal aneno ka picha ni osebiro daktari moro inyalo pimonwa pima nyalo koro ineno ka nyathini onindo gi bathe kaito koro mama gi otemo mako lwete kaito ineno koni be iwacho ni inyalo dio lwete gi kae kaito inyalo bano tiende gi kae gimomiyo wabano tiende wadwaro ni remo ni ringo mondo dhi obwongo to kimedo bano to imedo pressure mondo remo ring maber mondo dhi mondo ochope obwongo ne te hakikisha ni nyathino entie kumoro ma safe koro onind gi bathe inyalo mako wiye kama mondo kik omed go wiye sama omedo riere no to omedo go wiye gi piny koro sama imako wiye kama iteno wiye makata kogo wiye kumoro to go e lweti ok ogoe lo kuma nitie ng'ato nyalo dio gi koni tibano tiende idolo tiende mondo remo ring mondo chope obwongo daktari kapodi ma intiere mane picha no ibano tielo achiel nikech ang'o momiyo ok ban gi duto te nikech ka wadwani mondo mi waket distance mare moringo godo bed
machiek kachiel kod pressure mani wacho cha ang'o momiyo kwadol tiende gete konchiel roma koro kose pressure remo no kose ringo bodhi obwongo be nyaka dogo dhi nyaka piny koni koro mae konyo mondo dhi malo mae duoke gi piny ilero maber mokalo aduoko erokamano namba mar SMS en 23 pono ni nitiere kod penjo mora ma diher penjo laktar ye mondo mitudri kodwa wakaoyo ka waduogo to wadhi nyime kendo yudi thuolo mondo migo simu ipenj laktar nikech kaa wawacho ni ngima en mwandu. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Balvinda Pandey wan wabiro duogo e odne. To ka waduogo, wan wabiro duogo gadier. Ana wuon emano tich ma wito woko. Nikech an gadier ni ok bi duogo kae kendo. Mama sai wachna wacha adier. Ino kinyal pando adiera te kuom jodalau. Ane mana nyuoli bihat. Nyakingeni ane mama ni. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLV. License number 416. Shabeki.com. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought. Oganda jo Kenya pod yago lit mar kech kod oro. Kajatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni sirikal geto shillings bilion 10 kaka mano mabiro konye kedo gi midhiero mar ore pachoka. To koro kaka chich achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ta kier matin magora piny e kaka gibiro magi giyako gichako tonga. Ji adek itimonegi thieth bang' monj gi jonjore moko manyo monjo gwenge mag Mshomoroni kod Junda e Kisauni e kaunti ma Mombasa. Kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo ka miluongo ni ruodhi nyama giware kanyo kiwuok litare kake dhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo yudo ka bordering beaches kerenwa chike ntik muje bedni watiye wagikie to ei mano onge kama onego bedni ng'ato chike ogikie. Moko kuom jolupo e nam Lolwe koro ywak ni jolupo moko onore kendo keto kiewo ne chenro mag lupo e namno.
Pej laktar achiel kachiel kokali Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lola e studio kendo wang'iyo tuo mar ndulme kuom nyithindo. Obiro e yore mopogore opogore, kidenyi mopogore opogore, ranyisi bende opogore opogore. To gima duong' ma daktari wacho kacha ni nyaka wabed motang' mokalo ka wang'iyo nyithindo mondo mi fweny gini chon kapok odhi ahinya. Ni wacho kacha daktari ni kata bed mana ni dak kanye, tem matek ichop gi nyathi e osiptal. Kikirit sa bende kiking'i ni koth chwe ndara rach, chop gi nyathi e osiptal. Osekel nyathi e osiptal kaka iri Dr. Lola, utimo pim duto te kaka mag lumbru mani wacho ka achiel kod nyarogno, ung'iyo kaka remo ringe del kod gik ma kamago. Okipim na ni tuo mar ndulme ni. Bende entiere ga kod thieth. Ma inyalo wach ni koro ne en gi tuo mar ndulme to thiedhe mochango chuth. To ponono ni thieth nitiere, thieth thoro chalo nade? Erokamano. Gima nyaka waler ne jowinjowa mokwongo en kamae ni gimomiyo wathiedho ginene tuo ni opogre gi kaka wanyalo thiedho malaria. Ka intie gi malaria ta thiedhi ni mondo ichangi. Ka intie gi tuo mar ndulme ok athiedhi ni mondo ichangi, athiedhi ni mondo wa control mondo nyathi kik riere. Gik moko ariyo mopogre. Di gol ma wantie go sama in gi sama wathiedho ndulme. Makema kaka nyo Dr. Lola, makema kaka nyaka we simb William, hello penj laktar. Nyajimo. Machiegni William penj laktar. Posna daktari. Machiegni William wawinji? Posna daktari. Amose. Erokamano. Koro apenjo niya. Awinjo kuwuoyo gi daktari kanyo ni tuo mar ndulme mamako nyithindo. En owuok ka e kodhi koso en tuo moro amora masiko kata kopo ni idhi osiptal to ipenji niya. To anyuondi moro nigi tuo machandi ni kata kaka pesa. Koro en owuok anyuola koso en mo masiko. Erokamano ahinya William. Daktari niselero to kata kamano inyalo lero ne kendo kiye. Koro atamalo 30 ema wuok ge anyuola. Moko go atamalo 70 nyalo wuok e tuoche mopogore opogore. To gima watero ga wacho kaka dakteche en ni tuo moro amora koko thiedh maber to nyalo mi tuo mar ndulme. Tuo moro amora koko thiedh maber to nyalo mi tuo mar ndulme. Kato bed ni en tuo mar nyarogno, kato bed mar pressure, kato bed mar skari, kato bed malaria, kato bed typhoid, kato bed sickle cell, tuo moro amora kiparo koko thiedhe maber to nyalo mi chak rieri. To kirieri tibo bedo gi tuo mar ndulme. But atamalo 30 ema ringo wuok anyuola. Erokamano ahinya. Ponono nitiere kod penjo namba mar SMS na 23600 inyalo tudori kodwa bende kokale yor simu ma bende line nitiere TV mare. Antiere kod Simba Auma. Hello, penj laktar? Hello? Machiegni penj laktar? Ema wacho ni nyathi man kodo en man kod higni 15 to no bera to kotieko kochopo gi higni 10 chako gore piny. Koro kata sani ok onyal dhi skul. To isetere osiptal, thieth dhi nyime kose? Asetere ga kaka Eldoret to pok giyudo gima chande, osetimne scanning go ko yud gima chande. Daktari, koro kang'e nang'o ma datime nadi kitana kode ot. Intiere kanye Auma? Antie Sega. Intiere Sega? Daktari. Erokamano. Ka test osetim to oyud ni pok wayudo gima nyathine riere. Na wacho ni nyalo bedo ni test ma wasetimo ok watimo test duto te. Kech timo ko mabet gi ng'eny, timo ko man kaka piny kaka Kenya ok wanyal timo. Koro gima watimo gi sani mana timo ng'isi ni sama wathiedho tuo mar rieruok wadwa ni mondo i control rieruok ni no. Kane nyathi riere kata nyadi 10 odiochieng' achiel, wadwa ni mos ochak riere nyadi 6, di 5, di 4 mondo odiochieng' moro chop ni koro odiochieng' nyalo kalo moko riere. To kano riere seche kata 30, koro wachako duoko sama no riere go piny mos. To gimomiyo wang'iso ga jonyuol ni ok wami yath ni mondo rieruok mondo ochung' barum e ngima nyathi. En ni gima timore ga ni nitie nyithindo manyalo we moko riere kata higni 5. Bai wachi ni koro wachi ni oserumo. Kado chieng' moro wuok to odhi owuoth kata kumoro. Tingo nende report ni nyathini no riere. Mangiso ni no beda controlled maber. Lakini gimoro nyalo timre kata yamo moro nyalo loko. Mamiyo tuo cha nyalo duogo.
Koro emomiyo wawacho ni kata kapok walero gigo te mwanyalo timo, nyaka wawinjre ni sama thiedhi mondo ka in gi malaria, athiedhi ni mondo ichang kik ibed gi malaria ma kiny kopimi tiyudo ni onge malaria e dendi. Sama thiedhi sama in gi tuo mar rieruok, tuo mar ndulme, athiedhi ni ka in gi tuo mar ndulme mondo kik irieri ahinya. Kata kik irieri seche mang'eny. Maka kanyo ibo pimonwa gimomiyo ma timore. Tiende ni ok nyal thiedhe koso. Antiere kod Maureen e simu. Hello Maureen, penj laktar. Maureen? Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo ni wawinji Maureen, dhi nyime. Maureen ng'adore, ok ang'eyo gimomiyo Maureen ng'adore. E seche ma magi te timore, dinyis jawinjo kata janeno mar chendo ni manowacho kacha ni osewuotho gi nyathi mang'eny, nyathi ok nyal dhi e osiptal. Dinyise ni mondo mi koro tim ang'o? Nikech okwamo kama wantiere ni. Pod aneno ni pod nitie chal gik monyalo timo ne nyathino. Ahinya ni nyaka waket nyathino mondo omuony yath. Koro samoro ok wang'e gimomiyo nyathino nochako riere, nikech en nyathi manodonga maber, ochopo higni 10 maber, onge gimotimore kaeto bang' mano ochako riere, to chal ka gima higni 5 mosekalo osebedo komanyo thieth e yore mopogore. Daher ni mondo ang'is janyuolno ni gima duong' manyaka itim, ket nyathini e yath. Ing'e nitie gik moko e ngima ma seche moko ok nyal ng'eyo gimomiyo gimoro timre. To nikech ikia gimomiyo gimoro timre, lakini giminyalo konyo gi sani, ka kionge duoko mar gima nokonyre cha, ni ere kaka onyalo konyo nyathini mondo we riere, mondo doge skul. Mane gimoro maduong'. Nikech nyithino mariere to somo e skunde moko ma kawaida gi. Kendo gidhi adhiya maber. Nitie kata dakteche moko man nitie gi tuo mar rieruok. Koro gin nyaka dakteche. Nyaka dakteche isomo matek. Wakaw simb Maureen. Wantiere kod Maureen kachiel kod Efi. Wabo chako gi Maureen. Maureen, penj laktar, hello? Maureen? Hello? Machiegni Maureen, penj laktar. Awacho. Apenjo ni an gi nyathi mara timbe. Nyathina nogore ga piny bang' dakika matin to osechungo. Nyathini rom nade Maureen? Ore ma penjo en higni 7 sani. Agora ga piny dakika matin to rie to osechungo malo. Koro apenjo ni mano nyalo bedo ndulme. Nyalo bedo ndulme daktari. Kati wantiere kod simb Efi, wakaw Efi chuth, kaeto mondo mi iduok gi. Efi, penj laktar, hello? Hello? Machiegni Efi? Apenjo ni ya. An kod nyathi ma ja dweche 3. To e dwe ma okuongo ne ok oriere. To mar ariyo to naneno ok oriere. Mar adek be otieko ok oriere. Dibed ni en tuono. Wan gi Efi, wan gi Maureen. Inyalo chako kod Efi kata gi Maureen. Chak gi Maureen. Nyathi magore piny. To piyo to sechung nyalo bet ni riere. Mana kaka nwasewacho ni nyathi ok onego bed ni gore piny. Kigore piny kamano, mana kitugo ichwanyori manwa sawa. To ng'athi mane tugo to gore piny maonge gimotimo, onge gimochwanye, onego bed tero ir daktari mondo otimane nonro. Nikech samo medo gore piny to kamano, samoro en e skul, samoro entie kumoro maonge machiegni, to chieng' moro bogore piny to bro budho mang'eny. Nikech ng'eni ma en ranyisi, otemo ng'isi ni gimoro timre denda kae, mok en mapile e denda kamae. Nikech ji te ok nyal gore piny to chung' kamano. Koro ka nyathi timo gimoro mopogre gi gima notimo ga chon, kata mopogre gi nyithindo marom kode ike no, onego bed ni watero ir daktari mondo timre ane nonro. Afadhali idhi ir daktari mondo daktari otim test to ng'isi ni ama ok en. Moloyo idong dala gi nyathi miwacho ni agore ga piny to chiew ka do chieng' moro bogore piny mang'eny, kaeto koro wacho ni ibiro molewa, koro obwongo no osekethre. Koro nyathi magore piny to chiew moko timre dakika matin. Omiyo wacho ng'ato nyalo ng'i kamae, iwe ni pacho lal matin karoriere. Koro ka wasekawo ranyisi no to wakawo ranyisi no mondo Maureen okaw nyathini mondo tere e osiptal mondo otimne pim mondo bed gi adiera. To ka en rieruok mondo chake gi yath mondo chak chon gi sani. Jawinjo mar ariyo Efi be nowacho ni nyathino nochako riere dwe mokwongo ok oriere, dwe mar ariyo oriere, dwe mar adek ok oriere. Mondo ibed gi tuo mar ndulme, wawacho ni isebedo kirieri mang'eny. Nyithindo moko nitie
mona wasewacho dendi oriere matin to weya lakini nyathi mantie piny mar igni auchiel nowacho ni dendi ka nyathi ka dende ore to riere en dwe auchiel gi higa auchiel mangiso niya ka in piny mar dwe auchiel kaka dweche adek mar refini nyaka idhi ne daktari to kin dwe mar higa auchiel kadhi malo be nyaka ne daktari mangiso ni dwe mar auchiel gi higa mar auchiel kende ema thothgi seche moko dendi temata mangisi ni ituo dine daktari lakini king'io piny ne kata gimalo ne gikoni mago thothgi lokrega mondo bed ndulme kato bende samoro kaka ni wacho cha samoro kaka mar refini moro nyalo bedo tuoche mamoko mantiere kuom nyathi dhi ane cheke onyalo bedo tuoche mamoko mopogore kod ndulme wach maduong' no dhir laktar mondo ming'e ni kapo nono ni ndulme chak kaka inyalo konye chon daktari aneno ka thuolo ringo matek to weche pod ng'eny awinjo kaka giwacho ni weche ng'eny to saye matin daktari ukipimna ni kar thieth ka ani wacho ni ok thiedhi mondo mi orum ti thiedhi mondo mi kikigori mondo mi kikirieri kikigori seche ma ng'ato koriere kata kuno riere pile juma odhi piny koro riere dirie juma odhi piny dichiel odhi piny onyalo kalo jumbe ariyo onyalo kalo higa achiel manyiso ni tuo ni pod opondo e del ka to onyalo mucha onyalo tugre manyiso ni en nyathi mimuonyo ndalo duto te koro gima watimoga sama irieri mang'eny cha to wami yath kalure kaka irieri mang'eny kalure gi kalure gi kilo ma intiego gi kaka irieri sama koro ochako dok piny to waduoko yath piny chopo kuma koro waduoko yadhno piny makoro odong' matin makata koro onge gimotime dendi wang'isi niya wachungo yadhni nikech isebedo nyathi osebedo kok riere ka seche mang'eny ahinya wacho ga ni bang' dweche auchiel ka nyathi pok oriere e dose matin cha to wanyalo chungo yath to sama wachungo yath ni wang'isi niya gimoro amora nyalo timre gimoro kotimre kik ibuogi kela hospital mondo wane wadhi chako yath koso wadhi miya mana yath e dweche matin kaito waendelea go mbele but ahinya ni kata yath ok chunga dichiel kane bed ni nyathi muonyo yath ma nyaka wis jowinjowa nyathi kane muonyo yath mar ndulme wach kata ni igni auchiel chieng' kikichiew chieng' moro tiwachi ni iwe yath dichiel kiwe yath dichiel to boriere nikech iwe yath koro gimiluongo gi kizungu ni rebound nikech iwe yath koro dende koro buok to chako riere koro to boriere mang'eny maloyo kaka noriere cha nyalo kelo koro shida mang'eny koro sama iduoko yath ok we dichiel yath iduoko ga ichalo ng'ama lor piny e stairs kia malo bichikri piny tibiro turo tiendi to koro kia third floor tinalora mos nyaka ichop piny koro kichungo yath kikwachunguru yath dichiel dibogo del daktari wach mogik miweyo godo kotenre kod tuo mar ndulme mar nyithindo en ang'o wach mogik anyalo wacho ni kik obed ni en gimoro mamiyo jonyuol buok ahinya en gimoro manyalo timre ni jogo man gi nyithindo mariere be mago mana nyithiwa wang'iso ni kel giuru e osuptal ket giuru e yath to maduong' ahinya te udhiru nyithindo gi e skul nikech ng'ama riere ok ong'iso ni koro owe skul ok onyal somo osoma ing'iso japuonj ing'iso skul ni akelo nyathini tuga gima kama kotimre ringnago uru e osuptal makamae to ereuru kamano ne jogo mosebedo ka support nyithindo mariere e skunde mopogore opogore mok riemb gi e skul nikech giriere nikech ngima to kawaida nyaka dhi mbele kaka nochane amor kendo ageno ni kaluongi de chieng' machielo wang'i tuoche mag nyithindo tibo biro Dr. Lola mondo mi wagoye mbaka chenro mar penj laktar nikech ka wacho ni ngima en mwandu pono ni ng'ato dwa neni obiro kanye gisani entie Kenyatta Hospital kata nitie project moro mwatimo be mana mar nyithindo mariere to watime gi Meridian Hospital Nairobi West koro nitie program watudre gi Epilepsy Kenya nitie group mar jo epilepsy ma converse mariere to berne ni e pinywa mar Migori koro watemo timo ne gi screening moro matin gi support nyithindo mantie kanyo koro ka intie e boma mar Nairobi tanyalo yudra Nairobi West Meridian Hospital nyalo yuda Kenyatta kalure gi kuma nyalo yudae to berne ni ahinya tatiyo Jaramogi gi Ngadinga Referral Hospital gi Bajiongi kaka Russia Hospital koro nyalo yudo gi kanyo to wanyalo mi kony moro minyalo dwaro erokamano daktari erokamano en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wagolo ga udoke itwa wapuonjore mang'eny mokalo gin weche mang'eny ma daktari onyiso wato kata kamano kik wiwil kaka janyuol nyaki bed motang' ng'i nyathi kendo mondo mi pime ndalo duto te ka nitiere gimoro mineno kata matin ma samoro ok en ga gima timore ringi nyathi ni e osiptal to wach maduong' ma bende daktari owacho ni
seche ma idhi konyori kaka ng'ama miyo tema tek mondo mi chikiti. Ka nyathi ok oywak to mano en ranyisi ni chandruok nitiere. To kata ka ponono ni oywak to ywak mok ber ahinya, chandruok nitiere. Erokamano kuom bedo koda. Mata yen an Ruth Otieno, oriti masani. Kamano.